mag tuke oriwore gi piny ngima e ywago mane en Prime Minister Raila Odinga manonindo kinyi ma kawuono e piny mar India. Raila ne en jahera mag adhula kendo nosiro timbe kaka Gor Mahia kod Arsenal. Jafwambo marwa Milton Ochieng leronwa wuoth mar Raila Odinga e sekta mar tuke. Sasa ya kaniwinjo nying mar Gor Mahia, to picha mar Raila Odinga nyaka ne bie pachi. Kochakore tuke mag Mashemeji Derby, ma bende Raila ne thoro yuore duto kokonyo timno mar Gor Mahia kaachiel gi timbe mamoko gi paro mar nyayo tuk adhula e pachoka. Nyocha machiegni ni Raila none katwak gi telo mar klab mar Gor Mahia, motelo ne wuok mare pachoka kodhi e thieth e piny India kama nodhi orade gi thone. And quite often he invites us and makes some unexpected presentation, like last week, but one on the evening of 2nd of this month. I just got a call from him asking me to go to his home in the morning of Friday 3rd, and I was surprised at a donation to the club of 10 million shillings in cash. Raila bende nonyiso hera maduong' ne klab mar Arsenal magocho e lig maduong' ma piny Ingereza, kendo nohero ndiko negi ote mag puoch gi pak e mbui sa asaya kane giyudo dwoko makare. Raila ne en jambola manolombo ji e rombe mag siasa kanolombo jopiny e yo manolando godo adhula e yor oyuma. He is a big sycophant of sports, football sports. I don't want to mention the clubs that he supports because that might cause a lot of different opinions, but even foreign clubs. He told me 2 weeks ago that he actually played in the Bundesliga, in the second lower league in Germany, and that was something that I'd never known before. His follow-up, he gave me a very interesting narrative of the evolution of football, particularly the East Africa from 1926. Riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka FKF kotelnegi kod jakome Hussein Mohamed bendo ywago Raila Odinga kaka jatelo manokonyo bero tuk adhula e pachoka. Raila bende noyuore tuke mag Harambee Stars duto mag CHAN manotimore higani e Kenya, Uganda gi Tanzania. Bende machiegni ni Raila nogo oriti ne jatugo mar Auma Ryan Ogam manoyudo rieny e tuke mag CHAN mochweyo yudo gwel dhi donjo e tim mar Wolfsberger e piny Austria. The country has lost an ardent supporter of sports, especially football, and I remember working closely with him in 2010 when I was the chair of the Harambee Stars Management Board, and he had shown his commitment not only as a leader in mainstream politics, but also in support of sports and particularly football. Jo Kenya mawuok e tunge mathoth e pachoka bende oywago Raila Odinga ka giwacho ni nochiwo lwedo e dongruok mag tuke mopogore opogore e Thurka. Yeah, we have to because we are representing Kenya in the Champions League, so we have to represent Kenya in all the aspects, including if we win, we'll be dedicating it to our former Prime Minister. Kifo chake Raila si pigo tu kwa wanasiasa na pia pigo kwa wanamichezo. Ukiangalia mtu kama Raila alikuwa jamaa ambaye alikuwa so much passionate kwa sports, more so football. Ukiangalia during his young age, wakati alikuwa mbunge, alichezea Bunge FC, wakati alikuwa mbunge wa Lang'ata. Kaluwore gi tho mar Raila Odinga, riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka FKF olando chwalo mbele tuke mag lig nyaka tok ndalo 7 ma jatend pinyno olando miywago godo Raila. Gor Mahia owito gai, to Kenya owito jatelo ma ok nyal pim gi mamoko kuom higni buora. Milton Ochieng, Ramogi TV.